Erokamano nyakwa Ramogi ma en duol Ramogi TV an kaelo Trevor Ombija nyakwa Ramogi kama wadwa ni wagoe mbaka kod wendo ma kawuono Onyango Oloo sewuok oko gi dwaro mar bedo jatend piny Kenya. Poni jo Kenya obiro nyongo jo Kenya gi wach ma giyie ni ndiyo inimiromo kod tend piny Kenya yiero magana 2027 nyakwa Ramogi odhi piem kod jotelo mamoko bende mosenyiso dwaro margi mar bedo e lemono. Machiegni twak mar duol ma kawuono wan ka kod wendo na Onyango Oloo. Machiegni ahinya Onyango Oloo kendo kaw thulni mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ka in e duol ma kawuono. Erokamano jaduong' Bati nyikwa Ramogi Ajwang' joka podho wuonarwa we osiepe ogendni modak e iwa gima winjo dhowa musu kageno ne udhi maber odhiambo ma kawuono e twak ma wadwa bede ni endi. Idwa bedo jatend piny. En adier? Mana adiera makende adhi laro kom mar ker mar Kenya kochopo higa mabiro, higa makiny mar 2027. Adhi chiwora pap mondo alar komno gi yawuoyi mamoko kata gi nyiri mamoko kapo bendo wuok mondo walar kom mar dwaro ker mar piny mar Kenya. Ang'o muywaye komni? Erokamano. Jomoko ne paro ni inyalo gombo mondo ibed governor, ibed jaod bura kata lemo mamoko. Ang'o muywaye kom mar jatend piny Kenya? Miwacho ni bauni kigoyo to ini korine luore nyaka e debe. Erokamano, an gi yore ariyo kata weche ariyo manyalo wacho ni aneno kodhira ahinya. Mokwongo en kaneno oganda na mar jaluoni. Oganda ni en oganda maduong'. Osekedo kendo osegombo mondo obede telo ni higni gite. Okosebedo maber, maybe nikech okosepangore maber kako ogendni mamoko pangore, maybe hape okosebedo maber. Nyo chopo kama koro wuodwa manyo wageno mane wakete geno wate. Migosi Raila Amolo Odinga Nyasaye okawe dierwa. Koro nyo waparo ni ginyalo keto ng'at malong'o, wuoyi moro kata nyako moro makoro be nyalo laro komni mondo geno kata lek mane jaluo osebedo go nen be chieng' no bede komni ochopi. Ka ok odeko to wawinjo ka giwacho ni gin bang' tho Raila gionge ng'ama nyalo telo, gin girumo. Gin kako oganda ma ODM ok ginyal. Koro wapenjo to ma wach manade munyalo wacho no oganda malich kamani ni ng'ato kata chiel kuomgi manyalo bede komni onge. Ni gin koro gin gi mor ni gin gi Minister of Finance. Jaluo koro pakore ni stima nindo Ugunja to pesa nindo Homa Bay. So question ma ipenjori ki ng'ama jaluo kata ng'ama wuod luo kata nyar luo. To geno mane wan go kako oganda. Geno mane Raila Amolo Odinga otho kadwaro mabedo ker. Norumo nikech nomiwa Minister of Finance gi Energy. Geno achiel ni nonegni Mbuya. Ka Mbuya ne dwaro mna mondo ni paro mna ni Mbuya ni nyalo bedo president. Vision achiel ni kata lekwa ni nomiya Gwengi Wuodore motho. Vision achiel wani omiyo uko Kaseda otho ni kama Kamisungo wacho no romo bedo ker. Vision achiel ni kawiyuko Wilbert. Jaramogo tho kadware. Raila tho kateme di beach. Dwa wach ni wan koro miwa finance koro geno wa urumo. As oganda wan gi duty kendo responsibility to rango gik mabeyo ma piny ni nyakelo mondo bithurwa. Above all, wan gi responsibility kendo duty mondo wa inspire nyithiwa ma achien, jowa ma achien ni jaluo bende nyalo. Jodongo biro biro, jotelo biro biro, to gibiro onge. To ganda ni to chwere. Ok di wachnwa ni ka jatendwa moro tho, nto koro wan wa onge wachni. Akia ni bende chando kako ganda. Kata bende donje pachwa kako ganda. Ta ang'o momiyo gendni mamoko gi mane waromre godo mane wayigo kar loch ka Kenya yudo loch obedo kuyu obed lang'o mane ni tokwa chamo gini nuore anuoya chamo gini nuore anuoya. Alero niga joma wanyago go mbaka ni bede kom ma ker ma piny chalo buffet kata
kidhi liel itoko tiwe wadu toko eka nya duogo round to okuyu koro toko didek lango toko dire to kendo samwa wuoye kodini iyudo ka giiko ya wuot gi molowa king'iyo dhod lango kucho tineno kiiko Murkomen onyalo bedo jatelo to king'iyo gi maber to Cherargei be wacho ni Jomarakwetu tin ok utelnwa an be aikora adwa bedo jatelo king'iyo jowa mokuyu koni king'iyo Gachagua wuoyo ramo noromo telo ma impeachment ni manyagenge matin to ok gidok chien ndindi nyoro be pod iloso ok gidok chien en koro gigolo metho bende iloso to jogi te yudo ka gin e age ma pod ginyalo dhi mayombgi kata gidhi magiyombi oganda na maluo nyowe kamarach oyudore kamarach mobo ting'o bade ni koro konyal koro wabedo ranyisi mane no oganda ma achiel kuom gik mana wacho ni ang'eyo ni I may not be the best, I may not be the only one that Luoland has. To wachope situation makoro ji obuok Kibaji ogo wanto gima notamo Raila Odinga ni be ng'ato nonyal awacho ni an anyalo nikech asebedo kamilose loch asebedo kamitele ni piny ni asebedo kamipange ka wiwa ok owil higa mar 2013 Uhuru Kenyatta was the presidential candidate and president. Jalupne ne en Ruto William. Ruto ni en to kendo asomo kode. Adonjo kode university dicheng'adi. Wachakwa buku dicheng' achiel. Gachagua otelonwa. Ni third year twadonjo first year. Koro ang'o ma uparo kako gandana? Ni Ruto go Uhuru ne nyalo ng'eyo tanakia to ne an jagoro gi. Ken jagoro mar tiene. An jagoro mar tiene Uhuru president, Ruto the deputy president. An e number dek as the secretary general. Pogruok e kinda kod genadi. Ogendni gi ne nigi yie kuom gi ni nyalo ger gi magibed dhano. Oganda na nigi kiawa. Kiwacho ne dwaro. To penjore penjo mang'eny ahinya. Jaluo kuongo ochai mochare. Bendo nyalo, bati abata mwaneno kani be nyalo. We apenji an bende penjo mi penjo no. Onyango Oloo dhi nyime gi chiwo geno mar jaluo. Iwacho ni Oginga Odinga otemo, okoyudo. Yes. Tom Mboya ne aneni nyalo bet, olal nono. Ouko joma chalo kamago, mochopo kama Raila Odinga nyone ndo kapok oyudo. Wacho ni geno mar jaluo ni ene koro idwa wewe to idhi mondo med dhi nyime miyo jaluo geno kose dhi mar yudo kom adhi ma yudo kom ni adwa ni par ni mani jo winjo wa kata jo neno wa onge ng'ama nyalo achieve gimoro above geno mare kata lek mare. You can never achieve beyond your dream and vision. Tende ni kuongi keto vision kata lek ni mbele I to follow it. Adhi yudo kom ni da emo mi ang'isi ni ang'e kaka yudo kom ni asebedo kamipange. Asebedo the Secretary General of the ruling party, President na neno Uhuru Kenyatta, jalupne ne Ruto, an Secretary General. Jogi osebede kombe gite, an kenda mapoka bet. Ang'o mi paro nano kanyal? Idhi piem gi jatend piny William Ruto mane en jalup jatend piny e kinde mane intie mane in jagoro margi. Yes. Ang'o mane somo kata ang'o mane somo mi par ni en ok osomo ma inyalo dhi yombe kochope debe? We awachi ni gimoro. Yes. Ok en gima ne wasomo. Gima nyalo wacho ni I know what they were doing, they know what I'm capable of doing. Na afwenyo gimoro achiel. President okiketri. President iketi. Nyi neno wuod Waluya Maluka. Kanyo wuok Sifuna. Owach kuome weche te. Okonyal, oonge pesa, to ganda ne owacho ni wanyalo bidala. Wadhi solo ni. Wanyaketi ker koma kero ganda ni ematingi malo. To ka in gi tudruok ogendni moko to gima tami bede onge. Kech en riwo kuot. Gima jaluo wacho ni riwo kuot. Ka koro biro gi kuot mara ta luongo dhot moro. To wariwo go kuot gi kata party machielo. To wakedo ma wayudi. To gima duong' moloyo. Ok wanyalo wacho no ganda malichni. Ni en koro ni nogo bade piny. Makata ng'ama chung' medhi mane nyinge kacha onge. Mano, what example are we setting? What imang'o? Elido walo nitie Onyango Oloo. Thank you. Ero kamano.
Kendo an kaka Onyango Oloo awacho ne oganda na ni gima Eliud Owalo timo en gima ber kendo a encourage en osiepa. Ich lit jaluo mi wachopo kama wachopo higa 60 kwa dwaro telo. Ni ng'ata achiel ema nyaka yude moko ng'ano to ng'ama yude onge. Adwa ni dog chien. Kamoro ne pod tin. Hik 92 ng'ato biro malich ni Matiba dwa bedo president. Ng'at moro manyoni Kanu mosebedo jalup president for over 10 years ni Kibaki be ochung' no bodwaro president. Okuyu noko nego gi be noko yanyo moro bok nogo gi kidi. Nigi chung' ji ariyo. No yombe gi moro namba 2 moro namba 3. To giko Matiba no oleyo. Kibaki no tieko wuoth mane ogolo no kuyu wich kuot. Kachopo tuo tumo iwuok e telo. Kibaki chung' wawene no kuyu kende. Uhuru kama ler na laro kodi. Okucha di. Kibaki oyombo. Wawene koro wach jogi orumo. Ka Kibaki wuok e telo. Ng'amo bedo president. Uhuru Kenyatta. Koro wawene Uhuru dhi chung' kende. Nto Uhuru ni Martha Karua be chungo Uhuru. Uhuru yombo. Martha odong'. Kane Raila dwa bedo president ka koro Uhuru wene. Oramone ni nyaka kaw Martha. Tiende no ganda koganda nyaka bed piny magi kuothi magi ng'eni makiny wakia waori yawuot wariyo kata dek odhi dwar ng'amo duogo gi le kech ok nyal nego adala. Tiende ni kowalo dhi go Onyango Oloo wadwa ked kucho wadwa gore kucha uda sembo ywari aywaya uda lego ywari aywaya ng'amo duogo gi le dala luo chiemo luo yieng to nyalo tama taneno ka uda sembo chiegni gi dhogol ka wene moloyo kata paso ne opiro loyo donge luo loyo miyo kiko bed ni kae nan to ino kinyal asemimna example no kuche onge samose dhi gi candidate adi nyaka nene tiende ni ka wang'eni Bati dhi yude te wacho ni Bati makinyo wakia dhi uru godhiambo be okowi mondo dhiambo be ochak ng'ere e piny ma koduogo to ok ji kia kode sama Kibaki koro chung' kende cha mo chung' cha koro nyose luoro gi Matiba mong'ere Uhuru be biro from nowhere mondo piny ong'eye. Mae kela to something ma very important. Jo nenowa gicho winjo. Ne be uneno ka President Ruto jowa sani support two-term or ODM support two-term. Kendo kagiwuoye to en wach malich ahinya. Gin jo two-term. Tapenjo gini two-term? Ka ng'ami yude mayot kamano. Omiyo wang'o. Momiyo udwa miye godo two-term. Namba 1. En Ruto, en president. Kose? Yes. Jalupne en Kindiki. Wudo kuyu. By extension. Tiende ni ka Ruto oyombo. To tiyo nyaka 2032. Adier koso kadier Bati. Koyombo. Mani na dier. 2032 yes. Mpango mare. Bang 2032 ng'ama nyalo bedo president. En jalupne kata ng'at moro mano oseluoro Kenya to yombi. Tiene ja opposition moro mano yombi to jo Kenya oseng'eyo. Ng'ano tiyo nyaka 2042. Jaluo iwacho ni kiko onge jalup Ruto koni bodhi onge opposition. Tiende ni kiko par lek ma president up to 2042. Be kiko dream. Tadwa ni ng'e gimo mi adagi wach ma second term for the sake of Uganda na. Dr. Buro Ginga wacho kawuono ni oromo bedo jalup jatend piny Kenya kendo moko kuom jotelo mabende wuok aluoka moting'o John Badi osewacho ni 2023 ging'iyo komno gi wang'. Kenda bire mano. Adwa ni gima mondi ing'e ni bang' namba 2 no. Namba 3 bendo miyo Musalia Mudavadi. Namba 4 bendo miyo Wetangula. Namba 5 esirikal omiyo Kingi. Jaluo yuda ng'o? Mado bia wagodo ni second term. Mana we kanyo. Aduoge wachi ni miwacho nani jaduong' Oburu wacho no nyabedo deputy president. Yes. I would wish him the best. But kako ganda nyaka wabed strategic. Engima na adwa wacho ni gimoro. I've come across few men of honor machalo Oburu. Oburu is a man of honor.
a man of integrity, kendo en ng'ama kata kowacho ni wach odhi timo, buru ok jamiriambo. To realities mag ngima be nyaka wabede. E ngima na kaka Onyango Oloo alamo Nyasaye mondo adag mangima aming'a achop kata higa 90. To realities nitie no buru koro duong'. Kata kimiye deputy, kotieko deputy to team machalo nade. Do duog makendo run for president mogendni moko yiere. So that would be a wasted chance. Ng'eno gendni mamoko nigi yawuoyi mose serve positions mag governors gi senators in their early 50s or late 40s. So wach mar Oburu, mano will be so selfish of him. Ka wan gi wuodwa moro matin kata nyarwa matin, to chiwa ni kauru ng'ane obed jalupni. Mondo waike koduogo kata ka Ruto tieko 2032 no, to bere. But iwacho na maber, ni Mbadi osewacho ni dwa chung'. Owacho ni dwa chung' higa mane? 2032. Kenya rite. Wasewinjore kodi ka. Ni ng'ama oket namba 2 cha nigi head start. Adier koso kadier. Ng'ama Ruto oketo namba 2 dhi bedo gi head start. En gi step achiel mohingo jomoko. Ja opposition moro manyose luoro modhi Garissa, modhi Kwale, modhi Mbale, modhi kila mahali cha. En bende en gi head start. O Kenya pod rito Mbadi 2032. Mbadi ng'ama hera ahinya kendo en wuod Luo makoro omako migawo maduong'. To wawe uru wuondore kaka oganda. Seche ma wawacho wechewa mag oganda, to wagolo wechewa mag tugo oko. The community ok nyal rito ni jogi otiek nyaka 2032, kore ka wachaki, ka namba 2 cho hingowa, joma nyodhi opposition ka beni mbele wate. Okay. Akiana make sense. Onyango Oloo, nyo nitie tipo moro manya neno ka intiere riwori kod oganda mawuok alwora mar God Kenya. Ka isidho ni osebo kata ogudu. Manyise ni kore loso osiep kod ogandini maoko. Be setimo mae oganda Luo. E kinde mane wacho ni oganda mawuok imbo mar Kenya kata Western nyo nyiso Sifuna ni duog dala mondo wachak piedhi kendo waiki kowuok dala. Ma be setimo kod jodong Luo koseringo idhi lao dwar oko. To ere kaka mae dhi keti mondo oganda ni oneni kaka jalo mosiwuok kowuok oganda momitong kowuok dala mondo koro idhi gedo thimi manyli. Nyewe en wach malich ahinya kendo kanyo pok awuok to nya wuoyo gi jodong Luo. Manyo gi ng'isa ni kapok no keti jaduong' e piny Luo ka, to ok nya keti go gendni mamoko. To na paro ni gini 2013 kan jagoro mar Uhuru. Jo Alego ma jothurwa no luonga manomiya tongo kumba manoketa jaduong' mar Luo. Koro kang'e ni jaduong' ni sasa miparo tichaki ketigo. Kendo ka chaka paro kendo kinu be ketago. So kana wawacho ma wagolo pima ne gi yie ne giwacho na koro dhi loso osiep gi joka. Makanya adhir joka gin joma setiyo go wang'ere gi nyinge. Abe nang'iso gino kanyal timo gima kama nyaka wuo gi jodong thurwa. Nya luongo jodong thurwa ma wagogo mbaka magi wacho na ni wagonyi nikech noseketi e komni. Koro in kiduogo to wabro mana neno koro in wabro maketi e kom mar mi tongo kumba ok mar keti elda mondo idhi ked noganda mane makora dong godo. To osiep nyaka wamak go gendni mamoko gi nikech jogi kata ihero gi samoro neno ko osiep na moro mok adwa luongo nyinge osiko mnano kuyu rach kuyu timore nade ni jogi ng'eny kok inyal riembo gi e Kenya kata nego gi te to nyaki wuo kodgi ok inyal nego gi ok inyal riembo gi wamak osiep go gendni gi. Adwa wacho ni gimoro kama bro buogi beng'e no mbulu mane Gema community omiyo jakom Raila Amolo Odinga e yiero mokalo ne ng'eny maloyo mbulu mane jaluo go ni Raila Odinga e piny ma Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. So we build on those votes mane joka bomiego. Okikwa kegi, kikwa kethgi. Wamako siepe gi joka. So I reach out to other communities. The other day, ne wan Turkana. Kendo wawuoyo kodgi. Oganda na to ema come first. Onge ng'ato mawuok kama mawuok e polo, iwuok e Uganda ni mokwongo. Aja Luo first, awuod Luo first. Kendo an wuod Luo, modak e Luo, monyuol e Luo. Okay. Chieng' moro kitimo twak moro
oko e studio mamoko. Iwacho ni samoro jaluo pod ok ong'eyo objective kata mise hie mar loso sirikal. Ok ging'eyo kaka iloso sirikal, omiyo ok ging'eyo ni gini donje nade. Tiwacho chien ka ni ne ibedo kod Uhuru Kenyatta, William Ruto kaka ng'at mar adek e mbi mar teko mar loso kendo chano gik ma loso sirikal. Ere kaka idhi tiyo gi ma mondo jaluo ne ber kata obed gi ng'eyo ni mae gima itimo e loso sirikal. To sama ne dhini, bende ne in gi interest mar jaluo, kosiduogo ifwenyo oko ka koro teko ni osewuok e lweti, kok ifwenyo ni kar oganda na cha bende nitie, owinjo bende na atimo ne gimoro. Erokamano jaduong' Bati. First wakuongo wawinjre ni gik madonjo yo ka strategy tang' ne ng'wona kik awache wang' mbui ka. Dhowa ni ok wan kendwa mati wawinji. Dhowa ni winjo gi ji mang'eny. Koro kachako wacho ni adwa timo ma mondo atwe donga golo giga mag lweny oko te. Anyalo nyiso jaluo kaka ipange mondo kata koro idhi kuomgi to ka ichako wacho ne gi to gin ka gin gik ma strange. Gima ng'eyo ni ikuongi wuoyo goganda ni, koganda ni oseyie, ok gibi yie te to kiseyudo sizable number, ti reach out gogende ni mamoko kande. To problem mar oganda wagolo weche wate oko chon, koro jasigu ng'e kaka wabiro. Adwa kaser tieko face matemo sani ni maketo my party in place, adhi wuoyo gi jodong luo. Ka tieko, adhi wuoyo gi jodong pinje moko ka. Kore kachako ringo. Okay. Aya, ipenja ni kane ane sirikal. Afwenyo mna interest ma luo ni kase wuok kose before. Kamoro di ipenjo rin to lo, ne kuonge we oganda ni nade ya kidhi miriwori go kuyu, miriwori gi lango, mi loso sirikal sama ne Raila bedo atelo. Yana nuken penjo masamoro chando jo. Mane momi apinji ni interest mar oganda, sama ni komane interest mar oganda nitie. Anadwa ni wini ne anja ODM, kendo ne an life member mar ODM. Kendo is a very painful thing. Atemo kadwaro tele piny luo. Kendo yombe nominations timaya. At some point ne leadership ma ODM piny Onyango chietha no to wuod nga. Madang mamitelo to watwa mang'ane bedwaro. Koro no lor na makuma nyalo dhi onge. An sama na wuok e ODM kadhi temo oko. Na wuok ka ODM no loro na dhoudi moriemba te. Iwuok gi chwang. Ok na wuok gicho noriemba kata ni wuok. Koro abe arango kaka da konyra oko. Achal ng'ama tim mane gone mpira wacho ni ok wadwa ni goch ka. To ka dhi kocha to joko miya jase omiya lao. Momiya namba maber chuth ni in mabed nwa skora ka. Koro gimarach na kendo ni kendo ka lo gol. Kendo ganda na ni lo e gondwa nade. Tapendo manyakwa unanga ni monda be arwaka goch nutu tamuruni. Koro kenda rach. But kata ne an gi joka. And we are not going to through. They need the number of appointments manager Luon and God at that point. Especially a boards. They need positions managing God a commissions. Gigo biga biano no ka onge ngama wacho. Moko nganja lute kono kel na nyinge. Mabe ngatwa na iye nyaka joma kia. So we had a very good number. Now, an ne okadhi e cabinet. Tenene I didn't get into government. I remained at the party level. But no me a chance achiel mar bedo chairman mar Lake Basin Development Authority. Adwa ni winja maler kanyo. Kech luo penja gantoni duogo gango dala. Kech kata kai wuoi kata kidhi oko to nyaki par thuru. Tam mano me abe was hardly 2 years. Heka ariyogo na kelo ni jo luo development programs mok tin ni 13 billion. Akelo nigi Lake Basin Development Mall worth 6.5 billion. Akelo nigi Oloch Kimera within that period. 6.5 or 4.5? No. 4.5 was the cost of construction. Okay. The value is 6.5. All right. Oloch Kimera, because has not been valued, was 6.2. So total was about 13 billion shillings. Na kelo gi e piny luo be uneno kamoro maka mutera ajela. Nine nitie mibadhi. Mibadhi mane nitie ka wadhi gene magi withdraw case kend. Ke gima ne lit ni jomoko. Ke ka dhir President Uhuru ne jaduong emiya gini to gini onge gimoro minyatime. To luongo Rotich, who was then the Minister of Finance. Tim Gimulo dwaro mondo paracetamol no bed gi activities. To acquire that money. Ka wasekwayo pesa no, non-dick vouchers, mondo mewa pesa wadhua gedo. Vouchers no lal ministry. Kidwange what tribalism can do. Ka vouchers olal, tawacho ni okadog kwayo gini State House again.
aluongo board to wakalo resolution to adhi aholo pesa e commercial bank awan jaluo be chulo suru gini wagero ka sirikal koro kuma mapen jogi lal gi vouchers ka nikech gini dhi kaluo waholo pesa bwana ma wagero mall mochung' maka joka po nono wan waseketo sirikal ochul gowino mane lit ni ji nti holo pesa nadi to ji kia remember joka ne rito ni ka waonge pesa jato konya timang'o konya gedo so at the risk of my liberty and life na timo mago e higa ariyo kende manomiya chance to be in a position bedo nuwinje katero gimoro Nyeri kata ni natere piny moro na kele mna ni jothurwa kata koro ne gitweya kata ne gitimang'o macho dong rang'isi kendo gima nokonyo jodala wa nyaka chi gik ariyogo Homa Bay ne watero loch Kimira nitie nyaka kawuono kosa riambo Kisumu wan gi Lake Basin so na paro dala tin nang'e to kata chaka dhi masomo maneno kaka iloso loch duogo Israel en baba asomo gicha anyalo konyi bet president 2017 jakoyo ni pinye mo manolo konywa wang'in no kwatimo maber bat konywa ai jakoyo I can make it mara ariyo jogo seriwore gi URP ana okan comfortable gi URP an no kadhiga Jubilee an na wuok etie ne taduoge ODM yes an ne wabet pinya ka gi jakom gi others and I told them I'll help you become president I know what you're lacking ng'isa kok 2017 nano kende be nitie yiero mora ma jakom dhi moyombo makoto yiere kod ni gudo dinga yombo wago kot piny jogi okwali wago yiero piny jogi no kwali be nitie mana mara maduogo mang'isi ne ang'eyo adhi keti adhi ng'isi gik mang'e moketimga ok timga nya somo kucho tiende niya Musa dhi dak ka Farao mondo bi ogol jogi e kiang'o e od twech. It was not just by chance. When God wants to make you a king, he first takes you through the palace. Then you teri a tab. Then you need the leadership. Okay. Erokamano ahinya Onyango Oloo nyakwar Ramogi twak mar duol achiel kachiel Ramogi TV. Ine iye ka weche osetimore miwacho no magni bura mago osetimore. Penjo en ni Onyango dwa timo ang'o kobedo jatend piny? Ang'o mamiyo Onyango wuok kawuono ni odwa bedo jatend piny? To Onyango sami bedo jatend piny ni kapok adhi gimomiyo hie idhi kendi kose manyo riwruok gi duond buche mag siasa mamoko to bende jal mane nosiep ni ma en jatend piny machon Uhuru Kenyatta dipo ni pod idhi wuoyo kode mondo en bedo riwi lwedo kaluwore kod pek ma samoro nikech samoro kore wacho ne jiriwo kuot ng'weje ni dwaro omenda to iwuok koko ka koro dong osego bawo nikech koro dong higa achiel dwe machalo kama higa manyien en dwe makoro ji kwano mana ni to igoye sadi ere kaka idwa time Ipenjo mang'eny wiya bro wil gi moko koro ka wiya owil tipar yes Uhuru Kenyatta remains my political mentor. Without Uhuru Kenyatta ng'ama ne ng'eyo Onyango Oloo outside Luoland onge. Mano baba na ma siasa. Kendo kaseromo mapimo tienda maneno ka Luo wacho na romo. Tadhire ni baba na ateri wuoth kora badwa dhi nyombo gonyna. Okonyal tamore gonyona. ene migeno kuome yor si No. Mana kaka inyalo dhi ka wuonu gonyo ni mnadhi achiel in dhi ni wuonu manyombo ni chuth. Ibe nyaka ibed gi magi kose namba 1. Namba 2 ma ok timre koganda na pok aneno koyie miya a sizable support kech kata bo penyi to ka mi support me dhi lal nyako ne ka in gi ji mara de kadwa ni winj niya mae kaka u discourage jowa penjo mine ni penjo ni bin gi pesa minya bedo go president okibed gi pesa ni be president okinyal bet president ji ema keti namba 1 namba 2 kati bed jamwandu ko Uhuru Kenyatta pesa ni kikete laro president kennedy dhier ji solo ni matin kati bed jamwandu to romo te dhigo nyi neno ka waloyo luongo Sifuna Sifuna ywak jo dalawa an marat kata ot pok nya gero malongo gingise ni bi wan jo dala wadhi chokoni cheneno ken gimi dhiye gi pesa nini babe in gi bilion 10 piny kae mwaseneno ko gol nyaka jathum manyo mana DJ to jopiny owacho ni waketi ruoth moketo ruoth adwa ni wawinjre oganda na ni dhano ema keto dhano wadgi mabedo ruoth kendo kulore ne makok ikulore tinegi
To dhano be makawo piny ruodhi kata ni ruoth malich magoyi piny manyoni mawach no kwa dwari ka. So dhano ka dwa loki ruoth ok gibi loki kar pesa ni. Ka wach pesa ni emudwa keto mbele ahinya. To kwa lunga ngama account ni duong' moloji tetu wakete president kar thago wagi yiero gi weche mang'eny gi. But because wadwaro ng'ama nigi issues or weche monyalo loko godo ngimawa. Mama wuon puonjo ni kar chakruok wach ne nitie. Tiende ni piny wabro gero gi wach. Jaluo be ne wacho ni piny inyalo mak gi lweny to nirite mna gi wach. Piny nirito gi bura. Kuom mano an gi wach gi bura manyalo wacho ni kaka wadwa timo ni jopiny. Ipenja gik madwa timo noganda ma jo Kenya. Mokwongo penji ni be idhi riwore gi duond buche mamoko koso nyalo donjo e duogo e ODM mani wacho ni bede live member ni. Okay, erokamano. Duogo e ODM ka duogo tadhi ketho the very purpose o momiyo adwaro ni wayaw party. Iwinjo ka ywak kata kapo ka wacho ni jowinjowa. Gaset ma kawuono aneno ka chiew ta neno ka ondik the Grand Coalition Standard. Tineno ka yawuot Baloya ni kacha. Sifuna Giri ni kacha. Aneno gendini te ok aneno joluo. To kendo ka dok ka Ruto kocha taneno Wetangula. Taneno Musalia Mudavadi. Taneno Oparanya. Tieneni wan joluo wabenya ka koro wabed mariek wachak ke. Ka ODM ni kocha mano party wa madala kikwanege. FOP Onyango Oloo bede jatelo Freedom and Opportunity Party be obed koni. Tieneni wan be wang ni wariek mak kako cho yuto luo yuto kako ni yuto luo yuto. Okay. But what my coalition I believe ni the way mwaseti me coalitions momio jaluo pori ywak nyaka kawuono kapo ka wacho ja Kenya kata momio ja Kenya ywak nyaka kawuono. Yande ng'ata winjo ka go mbaka ni ng'eni jaluo poko bede serikal. Momio maruto ni koro wamor wan go de serikal. Lakini be winjo wachno. Ne wacho ni jolupo ko donjo e serikal. Ni gwang' ni kage donjo e serikal. Wawacho adiera. 1995 Ramogi wacho ni moi tega ng'ute bor neno mabor magitiyogo. In 1996, 97, 95 ka 96 Raila dhi kanu mobedo secretary general, mobedo minister for roads. Ne wane serikal kuzok ne wane serikal. 202 Raila bedo minister ka Kibaki ka. Mochako bedo prime minister. Ne wane serikal kuzok ne wane serikal. Ochako muso rego Uhuru. Chako muso regi Ruto. To we wakanku. We have been in government seche gite. Angomo miyo ngima wa pok olokore. Angomo idwa timo madaloko ngima ji madwa wacho ni penja adwa riwo nigo gi coalition. Yes. Nikech wadonje coalitions the wrong way. Jaluo objective ne en gan adwa donje serikal. Makose loso coalition modonje serikal to tieko wan gi cabinet adek kata riyo kata bich opakore otieko objective ne. Dog chien kama wacho ni okinyala achieve above your vision. Kech macha upper limit mari. Onyango Oloo's ultimate objective oken donje serikal be oken loso serikal. Objective mar party mar FOP ma waloso ma wadwa laro go piny and transforming lives for the better, for the welfare of mankind and Kenyans. Tiendeni wadonja serikal as a step towards loko ngimau. How? This way. Kadhi loso coalition gi party machielo. O kadhi biro ni miya minister Sadek, miya PS ariyo. No. The first agenda, Onyango Oloo anasomo mna law. Akia weche health. Akia weche agriculture. Akia weche finance. Kill your team. I bring my technical team. Let us talk on matters development. Mag wandi angumiyo yinin ginderni mogo lam thuru mang'eny kilomita 2,000 to maga 200 kende. Ngisa kaka within the 5 years adhi achieve marom kodi. Wadhi weche mag health. In other words, wakwongwa loso a document that details development for areas maga manomi ateko machopo kodi e mesaka. Adwaro nderni maromo kama, adwaro level 5 hospitals maromo kama, adwaro gik maromo kama, and must be data driven. Don't get the watch mani deo managwingo kende. Hold on. I watch coalition. Tieneni yo Kenya ko me ombulu moromo bedo ango? President. Yes. Tieneni kora take care of my party and strongholds. Koro jogi nyaka konga team coalition on development, not on leadership. Upogore gi jako Kenya yera straight away as president. Mama no badi biro ni. Number 2.
asetieko the technical document on development, obeyed water, obeyed agriculture, obeyed finances, obeyed roads, obeyed health. My technical people saying, Sanja tell Marco, me, so it's not a road deal, and these are the timelines. At the end, number 2. The second technical document. Kabi work one day, na mosorane wa mosorage bati nikoro collision. No, the second technical document, adwange police ma areas gi ingi 30,000 and angi 3,000. Within 5 years, ate mangomondo nkechadwa affirmative action, jeluse betokoma government for years. Let us talk about now employment of our youths. Adwange your police force, adwange your civil service, adwange your teacher service commission, adwange all these public bodies. Monday me and the year 1 day call these numbers, year 2, year 3, year 4, in the areas that represent my interest. By the time what take of that technical document, and Magi Jomendi Komar below, usually between 25 and 27 years only. Okay. Remember, but in Atokolo Sanekende Kotiketo minister for only 5 years. Kose? Tokande ko nyathima jahiga 20 gabich kata 20 gabiriyo odhi chamo gino for 30 years kendo nya improve gongi mamajo dala gite. Adwa employment for our young people. Onyango Oloo kata kopo ni timo interest mari kai minyalo penye tango mo miyiero mana koru kone. Ok korwa. You are not getting me. Interest mari mar jomomiyo. Iwinjo that because I've asked Kenyans miya urombulu tok gi miya koro tiende ni jomoko ka be jomo represent interest gi be odhio negotiate nigi. Okay. Akeni winja maber. Okay. Kech an ebro kasa moro Murang'a omiya ombulu gi piny Luo miya gi Waluya. Koro maka joga te. Koro in president mar piny te. Karo ki winjo. Ma wawuoye first scenario ni adhi rango presidency to kayudo koro aloso coalition. All right. Mano post elections coalition. Yes. Okay. Koro aloso coalition nikech koromo jodala wa mbulo koromo. Right. So that the third position, technical document, will be on technical positions. The directors in charge of areas are key to my technical documents. After that, katimi amna minister chiel. Kata doc mananindo. Development team rekozo kutemre. Nikech wa review every 6 months. Wa review budget into begiwa mana kwayo kanitie. Tokine unkano seket no ministers ariyo kata dek to bas one give one serikal. That one, it does not help the people. Onyango, the alternative machielo koro eni ka giyiera as president. Yes. Then ma okane malos it will be dependent ni oyiera gombulu moro moloso serikal kenda kosa loso coalition gi joma moko. Manan president ma Kenya. But I must recognize in communities mosebedo okoma power madwaro gima dongere dendo ni affirmative action. Okay. Oganda Luo dwaro affirmative action woodman. 60 years or commerce recall mainstream government or we wakawa dhir or we wakawan chien what were affirmative action katoria ose kalowa. So amongst the communities mad were affirmative action Luo land were affirmative action. Wach ni midwa nyiso jaluo mogik nikech onyiso ni time marwa emorumo but purwa biro duogo mang'wech podi wacho ni dhi rumo gi joluo iwuo kodgi mondo gimi tong kore ringe dhi oko wabiro duogo ng'eyo ni sami chako ng'wech ni chake yo machalo nade. Ang'o midwa nyiso nyakwara Mugajwang' maneni gi sano Onyango Oloo wach ni mogik mowuok e chunyi. Erokamano nyikwara Mugajwang'. Awuok oko kendo adwa chako wuodhni. An gi geno ni ka uriwa lwedo tanyale. Kata abed matek malich manade koganda na onge toka to kanyal. To ka un toka tanyalo. To kik wawegi manotimore thurwa ni chak timre ni Oloo chung' ten ng'ata achiel. Ma ochalo wang' motho, ma chieng' motho to luo ywak malonyre duk. Kaya wuotwa nitie ariyo kata dek mabe nyalo. Gibe wakogi akowa wuoth. Kik wariembgi, kik wagogi. Wabed mariek kako gendni kariek. Neno ka gioro ji ariyo ji adek to ng'ata achiel moyudo no jomodong' be pod mna yawuotgi. Wabed uru jomariek wang'ni. Namba 1. Mar ariyo, wateme uru tieko lweny ma waneno mar gunizum kata vijana magoji. An Onyango Oloo abiro gi party miluongo ni FOP, Freedom and Opportunity Party. One final stages mag tieko wechege mag registration. Okay. Akwayo kako ganda te wadonjuru wariure uru mae odwa mwager godo hinga mar Ramogi. Nyakoro Ramogi erokamano ahinya mano duondo Onyango Oloo sewuok oko kone gombo mare maduong' en ni ka oromo yiero mag 2027 mano higa manyien obedo jatend piny Kenya to mana e sir mare okone riwruok mar oganda en gima duong' ahinya bende
nowacho ni ariek matienda oke nyiso ni ke tiendi koni gi kocha. Mano kaluwore kod Onyango Oloo. Nyinge en George Bati e lo Trevor Ombija. Erokamano, wabiro chako luonge chieng' machielo mondo wadhi nyime kod twak mar lek mare ne bedo jatend piny Kenya Oriti Masani.